da chenro bende sirkal nitiere godo kaka jatend migao Ruku na lero ne od bura mano mar Senate. Erokamano Sharon. An ayie gi mpango magin godo kendo wawacho ni kaka Kenya Red Cross Society watiyo machiegni gi sirkal. Lugha mar Kimombo wacho ni we are auxiliary to the national and the county government. Koro chenro magin godo wan bende wabiro wamedo e plans magiseketo. Koro chenro magin godo ber. Disaster nigi phases mopogore opogore. Wan gi phases mag preparedness kama koro waikore ne gima biro kaka koth nigi 2 seasons. Wang'e maber ni kuna short rains gi long rains. Koro nitiere chenro mag ikruok, then nitiere chenro mag respond. Koro ajali osetimore, disaster oseneno. Koro ere kaka wanyalo time mondo kik wamed kelo hinyruok ne jowa mosehinyore. And then nitiere recovery phase. Makoro wang'iyo ni oula moseyuero ji ni mosetimo kamani. Koro ere kaka wanyalo konyo ji mondo gidog back to their lives. Koro an be I agree, sometimes ok wanyal prepare mwatieke gi kanyo nikech nitiere disasters moko manyaka timre. Kata itame kata ok itame nyaka otimre nikech nature gi climate change makoro wan godo ni. Koro wan kodgi kanyakla, mpango magiketo bende waluwo nikech gine sirkal ma authority. Wan kaka like-minded humanitarian organizations wabiro kamoro achiel mondo watim nang'o? Wakony jopiny duto nikech sirkal ok nyal kende, nyaka giyud bede mopogore opogore kaka Kenya Red Cross, kaka Met Department bende wamiyo information. Other like-minded organization kaka UNICEF, World Vision gini bende biro together mondo wang'i kaka wanyalo konyo wachni. Erokamano ahinya. Keni Naftali ni nene e okang' manade gino mara ni koro gisani winjo yo makare machiegni.